no keto sei mare e report makamani. Ingen Joyce wadake piny mantie demokrasi. Kendo ratiro mar bedo gi paro mari wuon e gimoro amora. Omiyo onge gimoro machiemo ji niye jite, ji niyiere jite. Ji nyalo bedo gi pogruok e paro e gimoro amora. Koriwo nyaka koda NADCO report. To gima duong' en ni kada bed ni achiel kuom ok no sign report no. Adiera makende en ni thothwa no sign. Kendo adiera makende en ni kuku mar jo od bura mag Azimio iluongo ni parliamentary group noromo kendo nopuodho report no. Gin jogo madhi go kura e od bura. To kendo kuku mar Azimio miluongo ni summit mabende bedo gae nobedo piny mopuodho report no. Koro wan korwa kaka Azimio waonge kod kiawa kata matin ni report no wadhi go kura kendo wadhi kalo nikech ne wang'iyo ni report no gik moting'e iye mang'eny mabeyo ng'eny moloyo gik maricho mabeyo ni jo Kenya. Kiwacho ni nitiere gik mabeyo mang'eny ne jo Kenya gin mage kopogore kod IEBC makoro sani bende waseneno kapo ni nyalo kelo achiedh nade koyier commissioners mag IEBC mapiyo kaka wachore. Abiro kanyo. Koro korwa wan gadiera ni report no wadhi go kura. Kor Kenya Kwanza nawinjo bende ka jatendgi William Ruto wacho. Ndalo ariyo bang' report no wuok. Ni report no osiro. Poka winjo ja Kenya Kwanza mwacho ni report no ok gidwa. To nikech en report mowuokie e twak moriwo kweth ariyogi. Gimiluongo ni negotiated document. En report nyaka kala ka en no. Maonge amendment. Ikale kaka en no oriwe oko. Iwite oko kaka en no. Koro en gi pachwa en ni report no idhi kale. To isaki penjo ni tang'o wuon kendo mani report maber. Opogore kod wach mar IEBC.